kipa makoro ka goro gi ni koro en gima koro ng'at ka ng'ato nyaka kide. Nitie a big number are not in the employment sector. Actually, nitie only 3% mar Ghana mar Kenya mar in the who are civil servants. To doni nyaka mno chieng' manyoro kabini jatend piny Kenya wacho ni jaboda boda mama mboga mabende nitiere piny kacha bende ibiro yudo wega kaluwore gi housing fund maka mane kicho wacho ni mama mboga bende koro biro yudo thuolo mar bedo koda affordable mortgage mano mortgage manengo ne ogonyore e kinde mabende koro gigeno yudo ot mabende gidaki. Sharon gino kapar ka odhi bedo realistic adier mar wacho kodhi bedo realistic because owacho wach mar in fact ni tu mana wach mar wach mar tij moro meka akona gi ma boda mortgage en odhi mi tich sana lakini ngeni one koro wadal ji sani dongo technologically maji are going for higher end jobs to one koro putting you animal wabed jo welders in fact tij mang'eny sana ma iloso pesa kum that kind of feel lakini wang'eyo ni gini kiko ng'eyo ni iwacho ni odhi kene every household the employ ji ade koro wadhi because ni en odhi mi tij okapar ka en tij moro manyalo miyo rates ng'ato someone ng'ama ntiere piny sana mo bed malo ni koro specialize maybe in jamjengo you expect ni make best out of this then out of that jamamboga in fact mti moko ma kikono wacho to ginyera kada gima ber ni ania magima it can't work koro then gin obiro sama koro I trying to compare Singapore and our case then marario en wach mar piny mar Ochumi ka sani chalo jomoko wuoyo Sharon ni sani koponi ng'e se payslip margi gido mi ariyo in fact gino nti jomoko ma dhi negative gine na dier koro there's no money ma in fact kada kida made jini gi olam pogore mabe chulo then wada compare wach mar as gi mar levini then wa compare gi NSSF no in fact wati gi NHIF ka NHIF kende maji sole 100 out of their salary e masa mar ko boni ng'ato de hospital yunyo ka jise bir ka yuagore e give me confidence on this bill ke ngia bendi mai mana gimoro mo ka timore angowa en ma chinika mogik gino biro sama piny marwa okwan stable politically ngeni mondo me at least jatend piny mar Kenya obed gi confidence mar ji obed gi support me ideas mage ji support nyaki bed ni bring country mari into one piece to makara ka only by partisan talk makori wuoy mondo me at least okelji kanyakla inyalo wacho ni this bill kana dino kele one time mane wantire gi iluongo ni nusu nini handshake piny no kwe maber sana tema bill mar 16 go fuel levy from nini fuel VAT from 8 to 16 it never worked ke jino work sana to ngimo medo idho teka ngad dong chini yani sani koro despite ni koro in fact geopogre politically into jok mars for the government and those who are against it a big number perceive they are not supporting the government idea gino